Erokamano kuom kit Ramogi TV kani jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo jiwo oganda jo Kenya mondo osir paro mar keto ei katiba buch dongruok mar NG-CDF. Otiende olero ni ka ogol pesa mar NG-CDF oko e lwet jood bura to dongruok mathoth biro kwamo. Jaod bura no ne olose e kinde chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar chikno, chenro manotime kar chung' od bura mar Rarieda. Watimo public participation nikech an jachungu to ana kelo proposal lakini nyaka winj duowu, nyaka winj ni untu paro nang'o, uneno no dhi koso dong'. An ing'ene kata kuwacho no dhi Otiende Kamolo minena ni kako kil, an kati ng'ado mana lweta ming'ado mana tienda tiwena dhoga puda chiema. To gima dwaro ok ni en gima chamo, en gima jothurwa yudo. Mane tabuna. Ngech Otiende kane en gima chamo, to an ok da bodha gi wechegi. Lakini pare ni kakoro CDF odhi. In pare skundi cha. Onge skul kata chiele Rarieda kae mar primary, kata mar secondary, ma lweta pok ochope. Koro uneno nang'o?